Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Nyakora Mwaga Jwang', Chuny Onagi TV kawo thuolo makende mag goni erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e Chuny Onagi TV. Mana kaka jodongo machon, jodong Luo, jodong Abila ne tiyo kod oseke kane giywa busa kendo ne miyogi mor. Mae momiyo Chuny Onagi TV kelo ni kacha oseke mopogore opogore. Wan goseke mar aguch siasa, oseke mwatiyo godo ka wakelo ni kacha josiasa mopogore opogore kendo waywayogi kwayo pachgi ni to en ang'o ma bende gigombo timone japiny Nyakoro Mgajwang'. Wayo oseke, wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke ma bende koro ywayo gavana mar Nyakoro Mgajwang' kendo ka gigo mbaka ni to ang'o ma osebedo ka gitimo to en ang'o ma bende gigomb ka gitimo Nyakoro Mgajwang'. Wan kaachiel kod oseke mar duond Onagi. Ma en oseke mwa ywa godo paro mopogore opogore nyikwa Ramogi Ajwang', gino mosebedo ka sako it, gino ma bende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro ma bende kata weche masako it nyikwa Ramogi Ajwang' kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo ma bende koro digomb bedo kaachiel kod gino ma bende gombo nyiso oganda. Wan bende kaachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo ma bende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Smart fish. Ma chenro mar onagi kod ohala. Auso rech e dho nam mar Dunga Beach. Madongo gi wauso 500 50, mae 300. Mae momiyo ibed ni in ja ohala, ibed ni jal mabedo kod ogom chako wach kod Ngwe wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi ichopi e chuny Onagi TV kendo itwak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Mae momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo ma bende wagombo, gigo ma bende in kaka janeno isebedo kigombo kod Ngwe Jwang'. Kamoro amora mitiere, chuny Onagi TV rwaki mondo imed luwowa e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, luwa e TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kato i subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwa nyakoro mag jwang' e chenro magwa, landa japiny kamoro amora midhiye, wach en mana Chuny Onagi TV. Kichiemo, Chuny Onagi TV. Kidhi skul, Chuny Onagi TV. Kigo mbaka, Chuny Onagi TV. To kata kisero, Chuny Onagi TV, adundo jaluo.